Oimurenya kora mgajwanga enodia mwata ipero koda chieldwe mara pagari yoganario prayo koda bich machigna hinya chendro en oimure waikoni wech manyien. Magumose bedo kati more pacho kaigo kodwa mbaka lai enaria deka uchiel na wantie live Facebook Ramogi TV Ramogi TV ke imbuma eska chiel gira Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magithundweche. Migao mar somo lando yao thuolo mar ndalo 7 kochakre tich ariyo juma manyien ne jonyuol madwaro loko skunde ma oluonge jopuonjre mag KJSEA. Sasa tukienda 2027 lazima watu wakae chini waongee. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroots, tukuje kwa meza. Jakom mar ODM Gladys Wanga wacho ni ODM biro bedo piny kod sirikand Kenya Kwanza motolne yiero mabiro mar keto winjruok ewi lemo magidhikao e sirikal manyien. Nitie wakati mabeche ni piny kaluwore gi nas ma Uganda. To asetemo matek ma report jogo town. Jopur mananas makochia e kaunti ma Homa Bay yuago midhiero mosemiyo giweyo pur mananas kendo donjo e pur mamoko. Machiegni nyakon magajo wantiere gi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Hoke. Wacho kod lweny mosebedo kadhi mbele Transmara kama lweny magwengego ma ngata Barikoi mayudre Transmara omiyo thoth jodak dare miechgi chal makoro weyo nyithinde koyo kendo moko kuom gigamo tuoche kaka Efinyake dilero chenro mag duoko arita makanyo dhi nyime kutane kod jalup ogai mar obila Eliud Lagat. En chal ma pod medo kelo ywak kod kuyo ahinya to ne jogo moseyudo lal kaluwore gi rochruok mar arita e gwenge ma Transmara. Ma en tesendo bila makona e gwenge ma Oldonyorok kama kwan oganda mokalo 150 ma lweny odaro oborie. Joy Chebet lweny odaro kowuok gwenge ma Chapkures kamoro achiel gi nyithinde 5. Chai mitedo kaini e geno margi. Hapa hivi tumekaa kuhangaika sana. Hata saa hii tunapika chai tuna survive. Kwa manyumba tumeteseka, hata hakuna pale pa kulala, watu wanafinyana. Sisi ni wakimbizi. Tumetoka huko Kapkures. Huku kwetu hakuna hata chakula. Tumechomewa machakula, manyumba. Tumeteseka sana. Mungu akatusaidia. Hii watu wakatupea hii manyumba. Kupea sisi hakuna kitu inadaliwa. Hakuna kitu watoto inajifunika. Chakula iliungua huko. Ilijomwa. Sasa watu anatulisha ni watu ambao ya jirani tu tulipata hapa. Baka saa hii mimi nakwambia kwa watoto wengine tunaweza hata usitugie saa hii mesemeka. Kwanja. Thoth nyithindo manika tuo kaluwore gi rem yudo chiemo makare. Bende onge kar thieth manitie machiegni maginyalo yude chenro mag thieth. Ilikuwa siku ya Jumapili tulikuwa kanisani milio ya risasi imetokezea ng'ambo mahali tunaishi. So ilipofika mwendo wa saa 9 hivi ndio tukafukuzwa na marisasi ambayo zinatoka kwa masaini. Ndio tukatoroka. So sasa hivi tuko na kilio sana kwa serikali ya kwamba watusaidie kwa sababu mahali ambapo tumetorokea ni majirani kutoka Soilal. Hatuna vyakula, hatuna hata mavazi, nguo zetu zilichomwa, mahindi zetu zikachomwa. So tumekuwa tu wakimbizi ambao hata hatuoni mwelekeo yoyote. Kwa machielo e gwenge Maratik midhiero malweny nenore ayanga. Ute odong maonge tado to kweth njore manigi gige lweny monjogi chal moweyogi gi lal maduong'. Tulichomewa manyumba, hatuna manguo, hatuna kila kitu. Hata saa hii tukipata chakula tumepewa na jirani. Mboga tukifuata huko. Sijui Kenya gani itatuokoa sisi. Tumeshinda. Serikali angalie, atuangalie kabisa na atusaidie sababu tumekosa namna yeyote. Tuko tu na Mungu. Serikali tunaomba tusaidie. Mefukuza sisi amechoma nyumba. Mahindi saa hii hata ng'ombe amekula kwa ndani. Watu wengine walikuwa naishi kwa undani wa Masai alikuwa makombozi hapa. Hadi saa hii amekula mashamba ya watu.
Nyaka sani chenro maduok arita mang'ata Barikoi wang'e dhi nyime moloyo to tok jalupo gai mar obila Eliud Lagat keto marafuku chenro mag wuoth chakre saa 12 odhiambo. Efinye Kidi, Ramogi TV. Chenro mar oro kwayo mar loko skunde ne jopuonjre manyo timo KJSEA to ok mor kod kuonde moluongie. Biro chakore tich ariyo juma manyien. Ote mar jagoro maduong' e migawo mar somo Julius Bitok ne ote fwambo piem mamalo kod thuolo matin e skunde mabecho no monogi chiwo ne nyathi ka nyathi skul manodwaro. Simfros Okinda jere kod ler. Ndalari tok golo duoko mar skunde mag senior ma jopuonjre oluonge, migawo mar somo chiwo ler ewi kaka jonyuol kod jopuonjre ma ok mor nyalo oro kwayo mar loko skunde moluonge jopuonjre. Kaluwore kod jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok, chenro mar oro kwayo mar loko kama oluonge nyathi biro chakore ayanga juma manyien chieng' tich ariyo kendo biro kawo ndalo 7. Ewi mano, kwayo ma kamano chiwo koluwo tend skunde kama nyathino some. Migawo mar somo lero ni loko skunde ibiro tim kitiyo kod lony mar mbui mabiro rango kaka japuonjre notime pathways mopogore kod thuolo mantiere skunde. Kae thuolo ni bende nyiri kata yawuoyi manyo kete skul moko owinjore kod chal margi mar kit chwech ibiro loki. Achiel kuom wich bar maduong' ma jonyuol pod ok winji en kaka noyier skunde ma nyithindegi dhi some. Bitok olero ni chenro no notime yor mbui ka gima duong' ne en dwaro mar nyathi kako time penj kod thuolo mantiere skunde. Bitok olero ni kata bedo ni thoth jopuonjre oyudo skunde ma gihero, matin ma ok mor en nikech piem ne ni malo ka skunde mabecho ne ni kod thuolo matin. Oseo bende tudruok ma ok ber e kind jonyuol kod jopuonj kod pogruok e kind pathways ma jopuonjre noyiero gi duoko man giyude penj e kind dwaro mamoko. Moko kuom jonyuol kata kamano oseo chenro mar tiyo gi mbui e keto jopuonjre skunde ka giwacho ni jopuonjre moko notimo maber kata kamano odirgi skunde ma ok owinjore kodgi. Migawo mar somo koro kwayo horuok kuom jonyuol gi jopuonjre kaluwore ni ma en okang' mokwongo ma migawo no ochako okang' manyien e lai mar CBE kendo chochni matindo tindo nyaka bedie. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mago mag siasa en jotelo mag duond bura mar ODM kotelne kod jakom mar duond bura no Gladys Wanga oyango ni gibiro siro sirikal mar manywanda mar broad based mak mana ni kapok ochopo yiero maduong' to nyaka gibed hemesa kendo gitim winjruok ewi bath cake ma ibiro ng'adnegi pone gi siro telo mar Ruto e okang' mar ariyo. Telogo kama oting'o Junet Mohamed, Godfrey Osotsi kod Rosa Boy e kinde mamoko ne loso malava e kinde mane giyore lamo bang' limo dala Cyrus Jirongo. Yutho Mondi ntiere kod ler. Seche matin bang' limo dala ma osenindo Cyrus Jirongo, jotelo mag ODM kama oriwo jakom mar duond burano Gladys Wanga, jaod bura Masuna East Junet Mohamed, seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi, kaachiel kod Rosa Boy e kinde jotelo mamoko ochopo e kar lamo e kanisa mar Kwakas mar timo arambe mar gero kar lamoni. Kae ma jotelo gi oketie ler paro magin go kaka ODM kendo jakom Gladys Wanga okoni gini e sirikand manywanda mak mana ni kapok gidhi e yiero manyien nyaka gibed piny kod sirikand Kenya Kwanza gilalre kendo giket winjruok ewi lemo magidhi kawo e sirikal manyien. Paro ma osir kod Osotsi ma okoni bende nyaka ketie tim winjruok mane Ruto bedo go gi Raila. Sisi tumewachwa pale ndani ya broad based government. Tuko pale tunasukuma pale hiyo gurudumu. Na tukiendelea mbele sisi tunasema kama wana ODM tunakaza kamba. Na tunakaza kamba zaidi na tutaenda kukaa kwa meza. Tuseme tukipiga kura sasa kama watu wa ODM tukiendelea mbele ni nini ambayo sisi pia tutapata. Tuna support broad base. Sababu baba alisema broad base, ndio? Na tuko hapa na ndugu yetu Oparanya ni waziri. When we talk about broad base, we should also remember to talk about the 10 points agenda. Ile mheshimiwa Raila aliweka kidole. Osotsi bende otiyo kod thuolo ni e godebe mag oganda Baluya ma okoni ni ODM kendo onge paro mar wuok oksani okie kinde mabiro. Nimesikia wengine kwa magazeti wakisema ati Waluya wanataka kutoka ODM. Tutoke ODM tuwachie nani? Tuko hapa ndani ya hiyo nyumba because we have invested so much in this party as a community. Tulikuwa na vyama ingine ya Waluya hapa kama Ford Kenya tulikataa. Tutagombana tu ndani ya chama.
hatuendi mahali mpaka tusikizane, si ndio? Kata kamano, gikoni nyaka many pachgi kaka oganda Baluya kapok otim gimoro amora e duond bura mar ODM. Saa hii gavana ni gavana ya ODM. Saa hapa mbele ikifika ODM watafanya mchujo. Wananchi wataamua nani atakuwa gavana ya hapa. Wakisema ni mama, anaenda naye. Wakisema ni Barasa, ataenda naye. Any decision about ODM future, the Luya community must sit on the table. Mimi niko hapo kama deputy party leader, Sifuna yuko hapo kama SG, tuna viongozi wakubwa kama Oparanya wako hapo, Ellis yuko hapo, Baraza yuko hapo, Nabii yuko hapo. Any decision we must be consulted and consulted adequately. Judith Omondi, Ramogi TV. Jad bura Mandhewa Martin Owino kone jogo maoma koleo madite duond bura mar ODM kod josiasa mag duond burano mondo mi owuo gi duol achiel kendo gichiw luor ne ogae mar ODM Oburu Oginga ma okoni mantiere kod oteku malo selo ODM. Owino wacho ni mosenindo Raila Odinga ne oweyo ODM koriwore kendo en emano loso e weche motenre gi ODM kendo sani obure manyaka miluor gi josiasa mag duond burano. Jabwana bende ne owuok tung' mosuwuok kod josiasa moke counties makaluo masani go siasa madwaro bedo kingpin mar luo bang' tho mar Odinga. For example, kane gini otimore loss ma jakom en gima lit ahinya. To in their wisdom ne gichoose Oburu very quickly mo replace. Onge ng'ama nyalo wacho gima Oburu nengo wachno. Nyaka ng'ato wuo mong'e kama ogike. Mane order. Ok onya bedo party maonge order. That's chaos. Kora kwayo ni ji mondo mi Oburu luor makende. En e kingpin wasani, en e party leader. Nitie gima nyalo wacho an Martin Owino Wood Chief kaka patron Mandhewa ODM. Nitiere gima ok anyal wacho mobure manyaka wachi. Adwaro ni mondo wabed kamano. Aito waweuru wuoyo mang'eny. He's talking too much. Wuoyo mang'eny ok ger piny. Wagouru buch wagotieno ma jowasigu ok ong'eyo. To wariwore. To ai waywayo gik mwanyalo ywayo through jowa ma Nyasaye omiyowa. Machalo Okewa Mbadi, obede treasury mapok nwaneno since independence. Kumachiela ni kwet jodolo kod moko kuom jotelo e county ma Homabay onyiso josiasa mawuok e counties makaluo mondo yie oriwre ma pogruok mar jotelo kik bedi bang' tho mar ogae Raila Odinga. Gikoni oganda luo nyalo mana bedo gi nengo e alap mar siasa motelo ne yiero 2027 to mana ka jotelo makaluo loso gi dhok achiel kendo gitie twech achiel ma pogruok ok obede. Nyasi mar alam mar giko higa manobagi log tich mar kanisa mar Roho Moar Church of Africa mantie na Masanga Karachuonyo. Jatend kanisa no Reverend Zachary Papa kod karando od bura ma Homabay Deya Beka kone gisani oken sechego mag siasa. Kwa dhi mbele nyakwara mga juang sigana wa makende kawuono. Kuom kinde tipo mage osekere mbui ka ochiwo pache uwon e kinde ma owinjo buche mapek e doho. Gino makoro osemako wang' oganda kendo onyuolo penjo mathoth ni to ere kaka jang'ad bura chiwo pache uwon e buche moko mamoko gin mana mag nek. Ramogi TV ogo mbaka kode kendo jafo mara Cynthia Onyango miyowa sigana makende wi nonro mar jang'ad bura mar doho Milimani Honorable Dolphina Halego. Umempatia kila kitu anastahili kupata. Honorable Dolphina Atieno Alego wachopo wayudo kariko winjo bura e doho. En chiko it diko kod chwalo penjo ne achije kod okinde kanyakla achiel. Kar saa 8 mar odiechieng' wayudo thuolo mar romo kode ka odok e apise bang' winjo bura e doho ma Milimani kuom seche mohewo 5. E ndalo manyime tipo mage ande okere mbui ka osomo ne rawere moko mag mbalariany kendo nyisogi mondo gikwa jonyuol gi ng'wono e nyim doho bang' chwalgi e nyime ka itudogi kod tho mar nyadendi moro ma bende nyar mbalariany mar Igno wito ngimane ka gin kanyakla. Mae kata kamano oketielo mokwongo ma jang'ad bura Dolphina Alego osenyiso kitelo manyuolo penjo e kinde mowinjo buche e doho. Kinde moro nobalo kod riwruok kinde ma pacho ka Law Society of Kenya manowacho ni yiero chung' kod kinde moko e doho to moko ne giweyo oko ma ok gimiyo sir. I will speak on behalf of my colleagues who have been bullied
whether senior, whether juniors, and I think it continues being done, and I don't want to read this after this. So the same preference that you are giving to fellow lawyers and advocates, can that be extended to us on the bench, especially the ladies who some cannot take, and I believe even some of the men. Obedo kinde, obila matimo nonro kata chije mochwale nyime, osebedo kod ng'eyo kendo bilo chal mar tende ma osenenore mopogore. Hapana, we cannot be used for as a stepping stone. Mchukue tu files mrudishe. When you are ready, you can bring these files. If they are not pleased, hapana, hii ni mchezo ya town. En bidhruok, chik, adiera maduk, luor ne ngima oganda kod chiwo luor makende ne lai mag winjo buche en moko kuom mago ma oseketo e opara manyime. To Honorable Dolphina Lego en ng'a to onyakanye? Anyakano Kabonyo. To wadak Chemelil, Songo. Onyola Nairobi ka, went to Catholic Parochial or primary school. Then I went to Loreto Convent Valley Road, and thereafter went to Luak Girls High School. Katieko somo Luak, jonyuol no tera loka, matimo degrees gario, bachelor in social legislature, and a bachelor's in law. Bang' nyume kendo bedo min yawuoyi adek, Honorable Dolphina Lego lero ni kaluwore kod hera mare weche somo kod chike, nodok e sikul kendo yudo tiegruok mare ngas mamalo, manomiye thuolo mar bedo jang'ad bura e doho ma pacho ka. Okang' ma upoyo ni nochopo lek mare, kendo konye ng'ado buche okang' marito ratiro mag oganda, kendo miyo katiba luor mare. Kasenyuolo nyithinda adekgo, eko kadhi atimo masters in conflict resolution. Asebedo magistrate from higni 22. I was appointed in 2021 December. So achako gi what we call a district magistrate 2 professional, kata bedo resident magistrate, achaka bedo senior resident magistrate, principal magistrate, senior principal magistrate, and just 2 months ago, after 10 years of waiting, abedo chief magistrate. Kaluwore kod Dolphina, okang' mar loko aluora mar doho bedo mobolore en mar neno ni achije kod jogo duto machopo e doho winji e yo makare kaluwore kod chik, kendo neno ni ratiro mar achich, janeno, obila matimo nonro kod jogo duto mani kod ng'ur oyudo aluora makare mar chiwo pachgi, kendo neno ni ratiro yudore kaluwore kod chik. Kibire kot ka, to chal ka gima idhi e suptal. Sama idhi e suptal, ikia ni daktari dhi ng'isi ang'o. Ikia ni idhi wachni ni bedo in gi tuo mane. To koro kata ka e kot kae, nikech samoro bi bet gi jopiny, iwinjo gima timore, iwinjo kaka ji loso. An baneno ni jok mabire kot ki nyalo bedo kata jonyuolna, nyalo bedo nyithindwa, nyalo bedo abeda ng'ata ng'ata. To wuonwa nopuonja ni kik irang ng'ato, ni kata ni en gi yuto mapiny, ni kori nene ng'at moro magalagala. Ng'ata ng'ata en dhano, to nyaki rit gi kaka nigirit dhano. Honorable Dolphina wacho ni okang' mare mar loso kod rawere manochwale nyime e doho ne en mar neno ni kopogore kod luwo chik, doho bende chiwo thuolo ne achije mondo lok timbegi giwegi kendo ne ni gidak kod oganda yor dimbruok, luor kod hera, ahinya to nyithindo nyiso luor makende ne jonyuol. Kani winjo ka jonyuol ne wacho, asekwere wachni, asekwere wach metho, asekwere, jonyuol nokotamore. Koro an bang'e ni shida mayudo ji oko kachacha, kata an, gin gik moko ma nyithindo ka dongo, to nyithindo must go through, or kata debe ni nyithindi kata nyithi jirani, nikech wan be mana wan dhano, ok ni wan mashinde ma gik makamago ok nyal timore ne wan. Koro mago be nyaki non kapok make a judgment or a ruling. To judgment gi ruling, kila file en dhano. Onyiso chung' motegno gi okang' ma osebedo ka okawo mar loso kod jogo mochwale nyime doho, koloro ni ponono en yo manyalo duoko chien timbe majendeke, to en yo ma obiro jiwo e kinde winjo buche. Kamane puonj mane nyalo miyo nyithindo moko we kong'o, to dongo timore maber. Maybe nyathi nyalo loko pache ni kong'o ni ema dimi atera kot, ok aweyo kong'o. Koro en puonj manyakwa med puonjo nyithindo. But kamane mane nyalo bedo ma Nyasaye ong'isa ni kanyo manyalo loso gi nyithindogo, ya ka ber to dong ber. To ka koso to be iwena. E tije kaka jang'ad bura e doho, osingo medo chiwo thuolo makare ne jogo duto machopo e doho, kendo neno ni e kinde ma doho chiwo ng'eto mare mar chik,
ratiro mar oganda kod thuolo mar chiwo paro e kinde winjo bura obedo e opara manyime. Ne manyaki make jok mabire kot ni no giwinj ni gin kama ibo winjgi. Kata sani mi ibire ti kwa ni gini nene go beni watimo, angiso gini adhi a meeting moro matin tikaita duogo. Mondo jiung'e ni we are human beings. E judgment ka be ji ok diheri. Kech ng'amoloyo kes be mor. Ng'amoko loyo kes to be nyaka neni ni koro itimo gimok ber. Just left it. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Idoho ma Milimani, Nairobi. Dakika en apar kod ochiko nyakor Mgajwang' report no mar Cynthia Onyango terowa e yo mokwongo chendo ni mar uimore na singo kao pachi eno Pastor Juma Orundu wacho ni sirikal okony ahinya lweny no madhi mbele Transmara. Owacho ni ni en bende no yudo masira e ndara kinde gima bende koro masiche opunga peni nyakoro Mgajwang' en kwayo mondo derepe omed bedo akicha kinde gima bende koro oganda nitiere sikuku ajali odwa medre ahinya pod en kone oganda mondo dimos olo ichop modeko tichop kingema mosanya jadolo akoni chango mapiyo bina no kanyo ote mano mar Ainea wuor kantiere Kisumu chono weche gichopo ne yo makare ahinya. Mandela Oniela mar Kibiri Ward wacho ni en gimin gi Chris Oniala omore Karamogi TV kelo weche yo makare kwa berne county government mar Homa Bay kutana gi Mama Gladys Wanga mwacho ni gosiepege teo kone gi hai maber mar Christmas erokamana ahinya Oniala. Media no kanyo ote mano mar James wacho ni weche gichopo ne makare gwengo ma Kisumu County. Mwalimu Faith Mzomo wacho ni oyege Judge Dolphina Lego wacho ni she is 1 in a million worldwide. Wacho kanyo ni en jang'ad bura manitiere kod chuny motegno mar de oganda. Wacho ni Ramogi loud and clear. Lily Cross wacho ni entie wacho ni jogo mosebedo kawitong mage Transmara gilweny mosebedo kantiere kono njongi e wiyo matuta ahinya. Wacho ni en gino ma sirikal onjo kete wang'e kendo mondo konyo ganda go kinde gi mabende jomoko to nitiere nyasi to ginto gikedo kod lweny ging'eyo ka ginyalo dar e michi kalore kod onge mararita nyakwaro Mgajwang'. Jack Jawarianda ntie Sakwa Warianda Beach kata Vincent Lagzimi wacho ni entiere opapa. Oyo mati nyakwaro Mgajwang' chenro eno imore kikidhi mabor. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Osieko ni ng'eny nyar kawuono matiende ni nitie ng'ato makata kama ne ok ogwele to osieko asieka kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji odonjo adonja mana ka jakanyono. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month,
MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Christmas ochopo janeno mara adwoko ni erokamano kuom bedo kodwa higni 4. Isetayo maber kabisa, omiyo en mara mar nyisi ni ber kod sikuku mar Christmas maber kabisa. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber. Miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose, tayute moloka na yudo odoma e puodho mar kota neka. Tudri koda ana lori nyaka Black, tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro mga jwang' chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Ater nya e kaunti ma Homa Bay kama gwenge ma Kochia e kaunti no ma Homa Bay kuom higni mathoth osebedo ka golo mananas ma iwacho ni mamitie moloyo e thur ka. Kata kamano kuom kinde pur ma kamano osedok piny miwuoro kendo thoth jopur mane pure sani odok timo pur mag kothe mamoko kaluwore gi midhiero ma osebedo ka okwako kit pur ma kamano. Reporter marwa e kaunti ma Homa Bay Halia Beach ne otimo limbe Kochia kendo go mbaka gi jopur nas ewi midhiero ma okwako kit mar purno. Gwenge mag Kochia kachudu bura mar Angwe ni kod sigana mar rie mar pur mar mananas ma itimo maonge kwiri kata chemical ma jopur tiyogo, pur mosekelo lokruok e ngima familia mathoth e ward ma Kochia. Ne walimo gwenge mopogore e ward ma Kochia mar rango kenge ma jopur mi alworano osegoyo kod kit pur ma kamano. E gweng' ma Kado, waromo gi Janes Akong'o ma osetimo pur mar nas kuom higni 10, ka Janes wacho ni pur ma kamano oseloko ngimane yore mopogore. Sepure sani higa mokoro dhi 10. To sepure ma sani koro aneno ka okonya. Pur ma sepure go nasni aneno ka koro ane gi pogruok sani. Nikech mokwongo na donje ka an gi pek nikech ne an ng'ama ne onge kata ot. Nasni omiya gedo, mano ber maseneno kuom nasni. Nasni omiya neno ka nyithinda mancha ne an go mane sano omiya odhi sikul. Manasni motero e sikul. Janes wacho ni kata beni otwere pur mar mananas to ken pur mayot kata matin kendo dwaro keto chuny kaachiel kod sir motegno ka wuok kuom sirikal. Tich mare
en gi tich ma dwaro ni kaber to ayudie kaka unyalo konyo kata kaka sirkal nyalo konyowa nikech wan gi rem. Inyalo bedo ni tiye malach to tich bingi to ka in gi pesa tinyalo tiye kaka idwaro. Mane rem mane kuom gini. E puothe ne wayudo ka tich dhi nyime mar uso nas ne jonyiewo ma bende wuok e alworano kendo onge mar chiro malong'o kata kambi ma nyalo tere nas ma gipuro e achiel kuom midhiero maduong' mokwako jopur makono. Uso mare be wan gi pek nikech ka sama bet ko chiek mang'eny to ka johala tin to nyalo kethore e puodho. Koro wasegombo mondo wayudie kata mana achiel kuom jotelo moko manyalo kelonwa kambi moro mar factory bute ka nyalo konyowa mapiyo. To chutho ber to ber nikech ka in gi nyalo tiye nyalo doye mapiyo piyo to nyalo goli kamoro moketi kamoro. Bende waromo gi japur Jono Lielo ka odhi nyime gi tijene mapile puothe. Jono wacho ni jopur nas ma Kochia sani odok piny nikech pek magikale pur makamano kamoting'o bi ma kone chamo tie nas e puothe kendo hinyogi. Wasepure madhi higni 10 to kendo ne wan jopur mang'eny lakini sani wadong' jopur matin kaluwore ni nitiere matatizo e tijni. Sida ne mokwongo en ni biye obiro mang'eny makoro chame maka wanyalo nwang'o yadh biye mwanyalo goyo kata i puodho kata wanego goliete to da wachak wachiere kendo kabisa. Mano sida maduong' modonjo e pur mar nas. Ipidhe to biye chame ok odongi, ipidhe to biye chame ok odongi. Lakini kaluwore gi kaka wasetiye mang'eny to osekonyowa kaka an awuon asegedo kode apuonjo kode nyithindo ang'iewo kode mitoka. Pek machielo ma bende hinyogi en wach mananas mawuok e piny libamba ma Uganda kadonjo e chiro molare kendo waro gi nengo mane piny ka opim kod nas ma igolo Kochia. Nitie wakati ma beche ni piny kaluwore gi nas ma Uganda. To asetemo matek ma wareport jogo town ma bende omigi kasara matin to joge wa ochako wuok mochako koro doko mo nas kocha nikech nas ma kocha beche ni piny to magwa gi beche ni malo. Manas minyalo ng'iew siling 70 ka joka uso siling 20 kende. To da wabed gi factor to da wadhi mbele saidi nikech pur ne do ting'ore malo kendo yedhe machalo mag biyegi do biro nwa. Kae to wan waonge gi loan moro amora mimiyowa mano gimodwoko ji chien koro. Koka yudhe tich tin to mananas no wapuro kendo konyowa e gweng'wa ka. Koro gima kwayo mondo sirkal odonje pur mananas mondo gi motivate jopur mondo gilosnwa cooperative mondo jopur oriwre ji nyalo yudo loan mondo nas ne maendeleze jopur. En mopuonjo nyithindo kor gweng'ka. Sani tich onge to mananas ne onge tiende mondo ji odho many tije mabor to lo ji nigi lo to ji mananas ji puro to bei ni piny. Maurice Otieno ma en japur nas e gweng' ma Kotieno e Upper Korayo matimo pur mar nas e okang' mamalo lero kit ber ma purno osemiyogi ka en kod geno maduong' ni pone ka sirikand kaunti ma Homa Bay nyalo kelonegi kambi mar nas to nyalo resogi. Nas ni osemiya achulo school fees ne nyithindo mane e skunde mopogore opogore. To kendo nas osemiya gedo magero ot ma permanent man gi rooms 8. Wan kaka jopur wagombo ni kambi obede, kambi kobet to kata ji mang'eny dhi pure. Kata ng'ama nyap nyaka bed gi interest koneno yuto ma wayudo ka wuok e kambi. Koro puodho po nitie, ji boluoro pure. Kipure ng'at achiel to kuo be ng'eny. Koro wagombo ni ji mondo donji. Chiro ma olare en chiro ma ong'e kod nas kendo thoth jowuoth kaachiel kod weg nyamburko thoro chung' olare ka kawo nas ir jouso ka e chiro ni nok mar nas en ranyisi ni pur ma kamano dok chien ka mine ma uso nas e chiro molare to wacho ni chunogi mondo gikaw nas mowuok e piny Uganda kata odoko ni ok ober ka opim kod ma Kochia nikech pur mare sani koro dok chien. Gimomiyo shortage mar nas ni bedo ok wang'eyo nikech chon to ne ber ndi to sani ok onya romo masani kine wabed gi mananas moromo waka
to nas moa Uganda nikech kochia tin ok nyal romo. Nwabet kama onge nas kata Uganda nyocha wan mana dala. Meaning niya jatelo konywa mondo wabed gi nas ong'e ane yor puothe gima timore momiyo ok wanyal bet gi nas nikech my school fee wa mai gimoro amora. To nas Uganda be biro once in a week onya biro once. Koro ong'e ane kaka onyalo konyowa. MCA Makochia Ward Michael Ojala Nyangi wacho ni en kod geno maduong' ni gedo mar kar kembe ma sirkand kaunti ma Homa Bay ka omakore gi sirkal mamalo sani koro dhigo nyime riwa biro kelo resruok maduong' ne jopur mag nas e Kochia. Nas Makochia is one of the sweetest and nas ma okete any fertilizer and nas mi pure got. The only challenge man intiere ni the market is what we no be no agero machine mar nas Kochiaka, but you all know ni wan gi riwa processing zone ma governor no initiate mane based on the watching the river processing zone kanya mi get all the factories and gima dhi mbele and yop ni very soon obiro bedo in operation mondo chak konyo jowa. You have a problem. People have been complaining in Nasma Samaru Mawok Uganda. Me and I the county government matie they good plan maber mar konyo jopur kada na wachi ni jopur go negi the cooperatives gin gi sako kada na wachi ni tire pesa moseket kanyo moyiene gi olo mondo gimed pidho konas gwenge gi eki ma Kochia ka chudu marangu e county ni ma Homa Bay ong'e kod golo nas mamit kendo manigi ndadho moloyo e pachoka. Kata kamano jopur mag nas e gwenge gi eki osebedo ka golo ywak margi kaluwore kod midhiero mopogore mag kale. Kata doko ne gin kod pek e pur mar nas ma gisebedo ka gitimo to giwacho ni chunygi ok nyal tho kendo poro gibiro dhi nyime kod timo pur ma gisebedo ka gitimo ma gikoni konyogi alwora ni endi. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Hakore kwano manadalo manok kene to oganda jo Kristo dhialo odiochieng' Christmas moko kuom mond liete kar chung'od bura mararieda kwayo oganda mondo miyo tiko thulono e paro mond liete kod jogo ma ok nyal kaka yo mar dhialo odiochieng'no kodgi. Ne giloso bang' yudo sir mar sikukwe gweng' ma Obaga. Mond liete go wacho ni kata doko ni kinde ni en mar mor thothgi to winjo matek mier ni mar gionge kod nyalo mariwore gi jowetegi e nyasi makamano. E kinde no bende mohewo mond liete 300 nonyiso mor margi bang' yudo sir mar chiemo kowuok kuom riwruok motisi ni Nyogaya Foundation. Minegi gik ma gidhi through ng'eny. Ng'ato samoro nodong' kende kama to onge kaka okonyre sano winjo mana ni ji dhi e Christmas kendo gik moko timre opogore to moloyo weche mag chiemo samoro tek kuomgi. Mwatimo ni ang'eyo ni ka kuonde ma wantie wanyalo time e yo ma kata tin kata bedo ni ng'ato nyalo nigo wezo nikech I'm sure ni seche makamagi iyudo ka jothurwa oa kuonde opogore giduogo dala. Dware kata mana chiliel moro, dware kata mana nyathi moro ma ofan. Bende imiye gweth mana kaka Nyasaye omiyi. Omiyo wangano, omiyo wa michele, omiyo wa majan, omiyo wa sabun, omiyo wa chumbi, omiyo wa sukare, omiyo wa salad. Koro gigi duto odiochieng' ma kawuono wayudo wadhi chiemo kwa mor, ma kawuono wadok e utewa ko kwa par kata ni waonge ga gi chwowa. Wadok wang'e ni wan gi jaodwa moriwowa duto ma en Mr. Tom Agutu. Ten jodong Luo e kaunti ma Kilifi koro jiwo rawere mondo mi onyuolre mang'eny mar neno ni giyudo thuolo mag kombe mag telo ma gisebedo ka gidwaro to kata kamano girem yudogi nikech nok margi e kinde goyo ombulu. Magi ne giwacho nyasi mane gibago Rabai kama bende rawere ne joywago nok mag tije kod ng'awruok mar ngima magikoni mono ginyuolore kaka winjore. Jafomoro Joja oko negiler koya Mombasa. Ne en nyasi mar loro higa mane obagi gi moko kuom jodong Luo e Rabai e kaunti ma Kilifi. Kai jodong Luo kotelnegi kod ker ma Kilifi Okoth Adero ne okoni nok mar thuolo mag telo medo kwakona gi Kilifi kaluwore gi kwan mani piny mag jogombulu omiyo jiwo rowere ni onyuolre mar dino fuok mantiere. Kata kamano, rowere ne bende okone gi kore mar nyuol mak mana ne ng'awruok mar ngima kod nok mag tije ema pod obaro gi ndasi gino mamono kata moko kuomgi donjo e keny. Vijende matindo kosegik sama koro usetieko weche mag skul ma usechako wach mar kend
mar keny wa encourage jokende matindo mondo nyuol mondo medi dadi ma joluo. Nyuol ok tek, nyuol en gima yot lakini kod minyuolo ma samoro bedo lweny. Nyalo yudo dhako ama nyako chieng' mane irwake gi gweno gi gimoro matin kata gweno gi ndomi moro kite ne ber. Ka koro fwenyo ni dwa chamo alot kae juma moro achiel, koro tungo piaki. Mano kwa fwenyo kamano, pesa wachamo kian, kendo sharawago kiwan. Nyiri ofwenyo ni ginyalo dak kendgi kendo ok ochuno nitiere burden mar yudo nyithindo. Ka ok in stable, ok inyal gombo mondo ibedi to idhi chandori gi nyathini no. Koro we are waiting to be stable. Nyombo, gimomiyo nyombo bedo matek, ngima osebedo matek nikech youth onge tije kata jodongo moko be onge mon nikech gionge tije. Kura to wagoyo ka to kuri ng'eni en gima miyo ng'ato tich nikech indiko ng'ato tich to in ok yud gimoro. Kae ne bende gijiwo piny owacho mondo mi oduok chenro mar chiwo pande ne jopuonjre sikunde mar kelo yot e kinde ndikruok kaka jogo ombulu, to chutho bang' yangore ni thoth rowere ne ok ogoyo ombulu e yiero madundo manyocha bagi e pacho ka. Kitambulisho kok giyudo e skul oko ka gichandore ga malich ahinya. Kwayo ni nyithindo kata gi jonyuol bende gi jopuonje oriwore mondo nyithindo okaw kitambulisho e skul maka giwuok oko to kik gibed carried off. Aparo ni gimonego watim ne rowere, onego wawinj duondgi. Aparo ni pok duondgi gima gidwaro pok owinjo mochomoyo. To kwa biro winjo gima gidwaro rowere gima gidwaro ma miyo gi chance, to wabiro dhi maber. Gima aparo ni mono gi dhigo kura, aparo ni nyocha igi dwa chalo ka gima odok chien, igi nyocha dwa wang' nikech gik mosetimore chien ga nyocha waneno. Ng'ama dwaro kura wa nyaka bed kodwa piny, nyaka sign kode memorandum of understanding ni kwa miyi kura to idhi miyowa 1, 2, 3. Kwasego kura kwabiro iri kama kaka nwawinjore ni wagoni kura imiyowa 1, 2, 3 miwa gigi. Magi ne giwacho kama duong' ma gikwayo en onagi biro kanyakla kendo loso gi duol achiel. Tadwa mondo joluo bi together Kilifi ka mondo wayud gik mwadwaro. Ka en dongruok mar maendeleo mondo wayude. Ka en dongruok mar somo nyaka wayude. Ka en dongruok mar tije nyaka wayude. Wan gi haki kama emomiyo wadwaro mouthpiece. Ni ka gik moko ok timre ne jowa kaka wadwaro, to wawuok kendo wago koko. Wawuok kendo wadwa duong' ofisego. Wawuok kendo wadwa penjo. Mae momiyo wabiro together jokanyana. Sakuru gik wan oganda luo modak e Rabai sub county e bwo council ni. Wawinjore ni wadwa mako lutwa ka achiel. Wabiro timo gijewa ka achiel kendo kochopo saa go ombulu to wabiro bedo mesa ka oganda luo manobiro manye piny mar Rabai sub county ka. Ni muungano ambao unahakikisha kwamba jamii yote inashikamana wakati wa raha, wakati wa tabu, mambo ya elimu, mambo ya uchumi, na pia tumezungumzia mambo ya uongozi. George Aoko, Ramogi TV. Kwa dhisiani riwruok ma jodolo kod jotend ute lamo e kaunti ma Siaya kwa derepe kod ji duto matiyo gi apeyni mondo obed akicha ya apaya kaka yo maduoko chien masiche mag apaya mathoro medre kinde ma oganda dok pache sikuku. E twak margi gi jofwambo e dho wath ma Uhanya e sub kaunti ma Usigu, jodologo noywago kwan mathoth mar masiche mag apaya mosebedo katimore e kindeni ka koro gijiwo jopiny mondo oluw chike mag apaya. Bende gikwayo jonyuol mondo obed motang' e kinde nyasi mag sikuku kendo gichak keto wang'gi e skunde midhi yaw e chak higa manyien. Koso nyithindo mana nikech tiyo marach kod ndawa. Koro konyo apiko malima apiko mondo gibed motang' ka giringo e ndara. Joma riembo geche bende, ng'ato nyalo riembo gari matek kama ji ng'eny, mobwana na ka in ji ng'eny, ma kata ka gimoro chopo
Kapor wantiere county masea dwaro koro nitie mar dhi nyime kod medo siro jende mapacho ka yorna onegi bedo kod yuto margi giwegi yor duoko chien nok mar tich. Ma en kwayo ma ogol kod riwruok mar Mana Ministries International mayudre Seme sub county ma osebedo ka siro rawere yor tiegruok mar tweng'o kod ng'iyo wechego mag lony mar kompyuta. Roger Saudi, main director mar riwruogno, wacho ni thoth rawere ahinya to nyiri thoro bedo kod pek mar yuto seche ma gikoso sir mar somo. Omedo ni tok tiego rawere imiyogi mich mar charande kod kompyuta mar neno ni gichako handgi giwegi kendo gichung' kar kendgi. Olo seche mane jopuonjre moingo 100 nosidho gudu e skund primar ma Kit Mikayi e Seme. That change is inevitable. I'd like to invite us all to our word. Kopuonja nyithindo yor tiegruok kende. Wapuonjo gi ng'eyo wach Nyasaye mokwongo, ta wachako waluwogi kod puonjnero nikech ng'eyo wach Nyasaye ema kelo rieko masiko kuom ng'ato manyaka chieng'. To mae watimo kwasetimo kama kwasepuonjogi bende wachako wamiyogi nyaka waluongogi ni tools of trade kata gigi tich. Manero wasegeng'o anjawa go nikech waneno nyithindo machuo to kod nyithindo manyiri. To koro mano ero osegeng'o nyaka yiemo iu machakre chon to osegeng'o nyaka nyithiwa madonje timbe mag anjawa nikech wayudo ka yawuoyigi kobiro kaendi to kowe wach mana mar puonjni endi mar mondo ging'e tich to wapuonjogi wach Nyasaye. Na nimefurahi sana kwa ule muda ambao nimekuwa hapa katika shule hii ya Mana. Imenitoa mbali kwa kweli. Nimekuwa tu nikikaa kwa nyumba tu kama mwanamke ambaye amekaa tu kwa nyumba, lakini leo hii nimepewa mashini ya kwenda kufanya kazi na ninaamini kwamba kuanzia leo maisha yangu imebadilika. Wakoyo machielo chenro ni enoimore nyakwar Mgajwang' Elijah Marshall wacho ka weche gichopone eyo makare ahinya entiro Yugis Nyang'iela okwayo hawi maber mar Christmas ne ji duto anyato jo Children of God Regeneration St. Gabriel Oyugis Church kachiel kod hosiepegi gibed kod hawi maber mar Christmas. Beno kanyo ote mano mar Felix Ochare kantie Kanga wacho ni gin kanyo gi Chief Zamayeko gi Chief Jojo Mwono gimora ahinya gi chenro. Eno bende Jack Jawarianda wacho ni weche gichopone e yo makare ahinya. Josh Pose wacho ni entie kamoro ni koyar pacho wacho ni en bende osebedo kod nyaka ne wachak chenro. Eno Honorable James Orich wacho no kwa oganda duto kwa negi hawi makare kindegi mag Christmas. Hapruth Nyasaye wacho no bed kod ji kata kamano wacho ni weche go maga payo oganda ng'iye malong'o mondo miyo oganda kikwit ngimagi kako osebedo katimore. Otema Jakom Gideon Midega nyakwar Dorka Wuodo Yoma Ogango wacho ni chenro ber kendo entiere kodwa e chenro ni mar oimore odhiambo masane. Bende aneno kanyo Jalang'o Otieno wacho ni openjo ni ere kaka odhi nyuol to rito nyithindogo dhi tame. Wacho ni ka ritore kende motame kaka rawera kaluwore gi pek mar ngima to korito nyithindo to mano duoko maparo ni George hako bro manyo na kwa Mombasa. Oyo matino do kod mago mag tuke nyakwar Mgajwang' kikidhi mabor. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.
penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Wach nani? En ang'o momiyo an kodi waroko lewni machal? Ing'eyo Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo mwatwak mar rameny piny. Chik by Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni en mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Mago mag tuke tukadhula kin club ma Nairobi United gi Gor Mahia FC otore dakika mar 58 tok lweny muoche kin johera mag Klepe ariyogo. Lweny no muoche kinde mane johera mag Nairobi United bayo iro malungo wang e dier pap dakika machuok tok Naibos loyo gol margi. Mano omiyo johera mag Gor Mahia daro johera mag Naibos kamane gibetie. Gino mano chuno jakudh firimbi mondo mi ochungo opira. Gor Mahia oyudo lal tok mitok gi to gi kite ka wang koro iketo maneno ni riwruok matao tuke adhula pacho ka FKF biro kawo okang' mane. Nyaka dakika mar 58 tugono ne en amodhi gol achiel kuom achiel. Marosawa FC ejolo tuke adhula mag ong'ati ya tournament mane obagi skul primary Makandiege e kar chung'od bura Makarachuonyo. Osawa FC nolo tim mar Bala FC gonde kokalo e opecha choma tok tugono rumo amodhi dakika mar 90. Tukegi mano obagi kuom ndalo ariyo bende noting'o tuke mag netball kaachiel gi volleyball. E kineni ma sikunde olor tuke mopogore opogore bawo koro gwenge kaka yor miyo rawere thuolo mar nyiso mich margi kaachiel gi ketogi mabor gi timbe mag njore. Jata tukegi Kennedy Ongati oko jogo mantiere kod nyalo mondo bag tuke mar kelo rawere kanyakla ka kinde ni bende ne gitiyo godo mandiko rawere upande chenro mano targeted migao marita komakre gi riwruok mar Kenya Transition Youth Initiative. Ka wawegi ma ok wakawo gi waketo gi machiegni to pachgi nyari koni gibiro jonjore kendo gine ma gibiro jo maundu maketho gweng'. Kwa keto gi kama koro waketo gi ne richo makawuono nyiso ni the 2 days mo wan go kagi pachgi ni mana ka gimoro amora ma ginyalo paro gimoro amora ma ginyalo timo gin en Kandiege ka. Nyithindo tugo maber, gik moko dhi kare, koro mi wamor nikech chutho kwa kawo nyithindo waketo pamoja eka gik moko nyalo timore maber. Koro waduoko erokamano kik otimre ka kende kaka Kennedy Ongati organized gik motimore ka maber. Waduoko ne gi erokamano mondo gik moko med dhi maber. Ero ka ng'ato ber weche mag tuke to bende kata weche mag tuke be sani ji yudo go ngima kendo gidag e piny. Machielo gi omiyo naketo gini
nakete ni mondo nikech December holiday en holiday mabor. Nakete ni mondo joma matindo nyalo yudo kama gibede, achiel mondo ging'ere kaka joma matindo, kaka wardwa ka wan gi locations 3, mondo jaka nyipiro ng'e ni ma jaka wadhgone, ma jaka Oyugi, kaka joma matindo mondo kaka joma dongo wuonewa gi kwerewa chon nong'ere. Tuke mag pinje Afrika AFCON higa 2025 chakore ayanga midhiero ma kawuono ka jobag tuke gi Morocco biro rakore gi tim mar Comoros e boma mar Rabat. Morocco mano ochopo e tielo